kono. Erokamano ahinya jaduong'. Machiegni. Vioje an iluonga ni Frederick Akelo. Na jadak ma Kisumu kae. Nan achiel kuom nyithindo mane somo Kisumu Poly ka. Koro an achiel kuom gima dwa miyo jatend piny puoch en ni ose-empower TVETs. Kendo empower gi kabisa nikech sani king'iyo kata mana Intech ma sani timore higani, ineno kata ka nyithindo moko dhi university to donje TVET nikech o-empower TVET ma kata king'iyo kuonde ma TVETs wagi nitiere moko ma sani kata ni vocational gi, ji mang'eny sani kata ma jodak kuondego nigi konyruok, economy mag gwengego o improve kabisa in terms of jok magero landi, jok mang'iewo chiemo and everything. Koro an achiel kuom gik manyalo miyo jatend piny erokamano en ni oketo pesa kendo empower TVETs kabisa. Omiyo sani jowa marowere ok bedo nyithindo ka lawet around. Nyithindo mang'eny sani dhi e TVETs, vocational and all such kind of institutions. Koro kanyo ema an agonego erokamano. Erokamano ahinya. Abiro tiyo kodi dakika 2